Jawach e lo piny owacho Isaac Mwaura owacho ni piny owacho oikore mar kedo gi midhiero mokwako mbalariany ma pacho kae chulo gope madirom bilion 30 mosekelo wich bar ne tend mbalariany go. Owacho ni piny owacho oseiko omenda maromo milion 40 e chwalo chenro mag somo e mbalariany go kendo kwayo jopuonje mondo oyie odogi e tijegi ahinya to mago mag mbalariany ma Moi. Bende nomedo ni chenro manyien mar siro somb jopuonjre e mbalariany biro konyo jopuonjre duto ma ok odewo anyuola ma giwuokie. Kumekuwa na shida ya vyuo vyetu vikuu kwa sababu zimepata kuwa na madeni zaidi karibu bilioni 80. Lakini tumekuja na mfumo ambao unamwangazia mwanafunzi wa kawaida, mwanafunzi mwenyewe, kwa sababu wakati ule mwingine zile fedha ambazo zilikuwa zinapatianwa na serikali zilikuwa ni 42%, ilhali ilikuwa ziwe 70% ya karo. Sasa hivi tunavyozungumza, tangia mwaka uliopita 2023 tumeweza kuweka zaidi ya bilioni 41 kusaidia vyuo vyetu vikuu, na ndio sasa hivi pia tunawaambia wahadhiri wetu warejelee madarasani ndio tuweze kusoma. Hata kile chuo kikuu cha Moi tumekuwa hata na mikutano mpaka jana usiku kuhakikisha kwamba tumerekebisha yale mambo ambayo pengine bado hajaingiana vizuri. Kwa hivyo serikali inatoa mwito kwamba sisi tuko kipaumbele kwa sababu shida zipo, lakini lazima zitatuliwe na lazima kuwe na kanuni ambazo zitafuatwa, na wakati mwingine sio jambo ambalo ni rahisi kwa mambo kama